Hallelujah. Aduga sam kandeda. Tingbadi mala kama kidana duoge. Atomuwe na lichi ndaka nana kataki bide gisling prabisi gwedego. Sam watch kaki we YouTube. Samuel Ndeda. Ok Samuel Ndeda, Samuel Ndeda. Sa kanya mnyalo gwedha kenda, kanyo kenda mnyalo gwedha. Arwa ko Masi Joseph tingbadi malo kama. Akel Masi Joseph donge. Do dire ka uanga sana. Yani akia kumuleme, akia ni bulemo karwaka. Tingane badi kama. Tinga badi maburu makalui. Bas, pamia na Yesu kitegno gise gala. Masi Nyasaye gwedi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana badi malo kinena. Kona jirani ni dua mielore. Abunda masiagli kama. Kumbaluongi jawar Yesu. Kumbaluongi jawar marwa. Kumbaluongi jawar marwa. Kumbaluongi amorena. Kumbaluongi jawar Yesu. Kumbaluongi jawar marwa. Kumbaluongi jawar marwa. Kumbaluongi amorena. Kumbali goja nono yotela. Kumbali para nono morena. Kumbali changa nono katuto. Awinye sigala Maria. Kumbali goja kede mage. Esini sina nono morena. Kumbali para nono jawar marwa. Kumbali para nono jawar Yesu. Kumbali goja kede mage. Esini para nono morena.
Amen. Aduoko gino. Aduoge pap. Aduoge kono kikaduoge. Nimrudishe nisimrudishe? Chunga naka. Simama pale. Atomiwa tena duoge ni kada siling 100 kidigwedu kuja tina sai. Unasema nimrudishe na hata 100 umbariki na. Tumbadi kama nyingi Yesu Kristo. Inua mikono hii kwa jina la Yesu. Baluongi jawar Yesu. Baluongi jawar marwa. Baluongi jawar marwa. Baluongi no morena. Tinga badi malo. Waduogo kendo. Nyinga Mercy Joseph kidwara YouTube manyagi Mercy Joseph kata ler no rieny by Mercy Joseph. Subscribe, we comment kanyo. Duogo dog ne Yesu. Donge Nyasaye ogwedhu kendo. Koro kwa dwa miel kor kwa chako.